sasa mwelekezi mkuu wa bendi hizi za majeshi ya ulinzi akija kumwomba kwa heshima Rais wa Jamhuri ya Kenya idhini ya kuweza kuondoa bendi hizi uwanjani. Asanteni kwa heshima, tunaweza kuketi tafadhali. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kupokea saluti hiyo kutoka kwa bendi za majeshi ya ulinzi. Na niombe kwa heshima tuweze kuketi tafadhali ili tuweze kuwapa mwelekeo wa kuweza kufumukana kutoka mahali hapa. Let us all be seated. Let us all be seated as the CDF escorts His Excellency and the First Lady. All general officers, all serving and retired general officers, and all officers who have been invited
to go for the next function, I kindly request you to move in front of the VIP pavilion and you board your respective buses. All other officers who have also been invited, I kindly request you to move to that location in front of the VIP dais and you board your bus. The members of MWAC, your bus will be the one after the retired general officers and protocol officers will be able to show you. The other officers, there are 2 buses, 62-seater. Those who have been invited, you'll be able to board your buses as you'll be guided by the protocol officers. For the rest of the personnel, you shall be informed of where you are going to receive your meals, including the other officers who are not going to DOD. The other officers who are not going to DOD, you'll have your meals in front of the VIP pavilion at the large tent. Naam, basi mpenzi mtazamaji, ni hafla inakamilika yake Rais Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa anapewa tu buriani ama kwa heri kutoka kwa majeshi ya ulinzi ya taifa hili, ambapo sasa atakuwa anaelekea katika maeneo ya Mankuli ambapo atapata chamcha kabla ya kuelekea katika makao makuu ya jeshi ama majeshi ya ulinzi DOD, ambapo watafanya hafla nyingine tena itakayotamatisha hafla hizi za buriani kwa Rais Uhuru Kenyatta baada ya kuwa kwake mamlakani kwa miaka 10 iliyopita. Kumbuka kwamba ni hafla ambayo ilianzia asubuhi ya leo na ni hafla ambayo imekuwa ni ya kufana, kwani mbali na kukagua gwaride lake la pili kutoka mwisho, amekuwa ni mwenye kupokea zawadi kem kutoka kwa wanajeshi, yeye pamoja na mama wa taifa, Mama Margaret Kenyatta, ambaye wamepokezwa zawadi kem na amekuwa ni mwenye kushukuru sana wanajeshi na usimamizi wa wanajeshi kwa yale ambayo wamemwezesha yeye kama rais kuweza kutekeleza, na vile vile kabisa jinsi ambavyo wamejitokeza walipoitwa wawe ni wenye kufanya majukumu ya kitaifa katika taifa letu la Kenya. Na kwa sasa tutakuwa tunaelekea katika maeneo ya DOD ambapo watafanya hafla nyingine ya kumvuta nje, ya kumkokota nje atakapoabiri gari aina ya Land Rover ambayo inafanyiwa mwanajeshi ama jenerali anayeondoka katika kambi. Kumbuka kwamba kulikuwa na hafla ya kushushwa kwa bendera ambayo inajulikana kama beating of retreat ama tamasha ya machweo, ambapo inaashiria kwamba muda umekamilika wake wa kukabiliana, makabiliano ya aina yoyote ile, makabiliano yake ikiwa ni ya kuongoza taifa hili, na muda huo umekamilika, na sasa bendera hile ikishuka inaashiria kwamba yeye sasa anaelekea nyumbani kwa mapumziko na sio tena kazi za utawala wa taifa. Kumbuka kwamba tunatarajia kwamba atakuwa ni mwenye kukagua gwaride lake la mwisho siku ya Jumanne katika uga wa Kasarani kabla ya kuapishwa kwa rais mteule Rais William Ruto, ambaye atakuwa anachukua hatamu za uongozi kutoka hapo. Na amekuwa ni mwenye kuwapa kongole sana wanajeshi kwa uadilifu na kuendesha shughuli kwa utaratibu uliofana sana katika taifa hili. Kumbuka kwamba sasa tunaelekea katika makao makuu ya jeshi DOD, ambapo tutakuwa tunaangazia tamasha hiyo ya mwisho ya kumkokota rais nje ya tamasha hilo. Na hivyo ndivyo Wantu unanipata? Ramogi mago negi nyasi mag Oriti ne Jatend Piny Kenya Uhuru Kenyatta, nyasi mobagi e log ticha mar kar tuke mar jolweny mantiere Lang'ata, kama bende jolweny onyiso luor mogik ne Commander in Chief kata osumba mar jolweny margi makoro wuok. Par ni loch koro dhi lokore chieng' tich ariyo ka koro Jatend Piny Uhuru Kenyatta dhi chiwo loch
kata pan loch ne jatend piny moyier William Ruto, manyiso ni koro William Ruto ema biro bedo osumba mar jolweny e pachoka kata commander in chief mar jolweny e pachoka. Gino mabendo biro bedo nyaka chop higni 5 mokwongo ma kapono chako yiere kendo to biro bedo kendo commander in chief. Jatend piny Kenya kaluwore gi chike ma Kenya ema bedo ga ni ogai mar jolweny e pachoka eri kata commander in chief. Nyasi ma kama eri pod ok orumo nyaka Ramogi ka giwuok ka gidhi achiel kachiel nyaka e log tich ma jolweny ma nitiere buore Nairobi ka, kama bende gidhi time nyasi mamoko mag jolweny ma bende pod gin mago mag chiwo luor ne jatend piny Kenya migosi Uhuru Kenyatta. En nyasi mono chakore okinyi, wabedo gi wende mopogore opogore kaachiel bende gi ranyisi gi tuke mopogore opogore mano tim gi jolweny kaachiel gi ute mag lamo kaachiel bende gi jopuonjre mag sikunde mopogore opogore. Magi duto no biro ni achiel kachiel e Ramogi. King'iyo malo kanyo inyalo neno ni KDF wacho ni asante. KDF yasema asante migosi Uhuru Kenyatta ka network bendo pako jo Kenya duto kuom miye tich mayot e kinde manen jatend piny kendo kaka komanda mar jolweny e pachoka. Ma koro nyiso ni odhi chiwo telo ayanga ne migosi William Ruto mano chieng' tich ariyo. Kanyo bende ibro bago nyasi mamoko mag chamo muma ma bende bro timore chieng' tich ariyo e tuke ma Kasarani, mano kama bende ibiro chiwe loch ne migosi William Ruto. Par ni gi nyasi manyaka tim ne president mora mora kowuok e telo kaka ogai mar jolweny ma imiye godo luor mogik kaluwore gi kaka osebedo kotayo weche mag lweny. Kochopo chieng' tich ariyo, achiel kuom chenro madongo ma bende ni mbele en ni chieng' tich ariyo piny Kenya duto biro bedo godiochieng' mar yweyo. Weche gi biro timore e paw tuke ma Kasarani kama bende jatend piny Kenya moyier William Ruto biro chamo muma ayanga mondo obed jatend piny Kenya. En kaachiel kod jalupne Rigathi Gachagua. Mano en nyasi mochan ne gi chieng' tich ariyo e paw tuke ma Kasarani. Chenro ma kamano ibiro tim kaluwore gi chike ni time e odiochieng' ma tich ariyo no ero, ma chike bende inyalo paro ni nitie jomoko manche noringo dhi e doho kane gidwaro ni mondo mi ogeng' migosi William Ruto chamo muma, to kara kamano doho nche nowito oko bura ma kamano ma giwacho ni ok en gima kare. Gie kinde ni nyaka Ramogi wabro kawo yweyo matin ni mar kochopo saa 10 wang'e to wabro kelo ni weche gi manyien adimba e chenro mar ka gi kacha kaka pile koromo saa 10 wang'e chieng' tich abich ibro bedo koda Milton Ochieng' awuor. Arwakini irit warom keto saa 10 mondo mi wawinjane mathoth ma waikonu e weche manyien.